Agone Nyasaye erokamano kuom thuolo machielo ma Nyasaye otimo mondo wachak warad kodi ja neno mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otimona ng'uono mar warruok gi chang gi pong' gi teko mar Roho Maler. Okinyi ni Nyasaye okela mondo awuo kodi e wach mondiki. Kendo adwa nasom kuom wach mondiki e kitabu mar Mathayo. Som koda kitabu mar Mathayo o 2, abiro somo 1 nyaka 6. Kitabu mar Mathayo 2, abiro somo 1 nyaka 6 matindo. Mumb Nyasaye wacho niya, Kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea, e ndalo loch ruoth Herode, ajuoke moko moa yo wuok chieng' nobiro Jerusalem, mopenjo niya, Ere jalo monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi? Ne waneno sulwe kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. To kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoye ahinya, kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Ne oluongo jodongo madongo duto mag jo-Yahudi kod jopuonj chik, mi openjogi kama, Onego nywol Mesia? Ne gidwoke ni, Ibiro nywole Bethlehem e piny Judea, nikech kamano e kaka janabi nondiko kowacho niya, 'In Bethlehem manie piny Judea, ok itin ngang' e wang' jotend Juda. Kuomi ema jatelo manorit joga Israel nowuogie.' Som koda kendo. 2 Mathayo 2 10 nyaka 12. Chikri e Mathayo 2 matindo 10 nyaka 12 wacho niya, Kane gineno sulweno, ne gibedo mamor ahinya. Ne gidonjo e ot mi gineno nyathino gi Maria min mare. Eka ne gigoyo chonggi piny, mi gimiye duong'. Bang'e ne gigolo mwandu mane gibirogo, mi gimiye dhahabu gi ubani kod manemane ma min-gi. Bang'e ne gigolo mwandu mane gibirogo, mi gimiye dhahabu gi ubani kod manemane ma gin yien moko mang'we ng'ar. To Nyasaye nosiemogi e lek ni kik gidog ir Herode, omiyo ne gidok thurgi yo machielo. Walam. Teko gi nyalo mari, Nyasaye ma uno, ija adiera Ruodh Israel. Koro go kambi kodwa ka. Nyasaye, or malaika gi mondo ogo kodwa kambi. Nyasachwa, kuom wach manade miseketo e lewa. Chwo gi mon obedo piny mondo owinj kuomi, iyaw paro gi winjo, kitamo rieko mar Satan manyalo tamogi. Nyasaye winjo wach miseketo. Duong' odogni manyaka chieng' Ruodh Israel. Alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, kendo Nyasaye nosekela mondo awuo gi jowinjo gi joneno mag Lolwe TV. O asomo wach mondiki, adwa nachom wachno tir ka ok abaro acham kata chich. O wach hie ma Roho Maler miya kata chuna mondo awuoye iluongo sulwe. Mowacho ni e kindeno o mag Muma noyudore piny Juda, Judea, kama nirito gi ruoth miluongo Herode. Kendo Herode nobedo ruoth ka nota piny gi weche mane onyalo konyorego mag rieko mag piny. Wacho ni chieng' onogo ne Ne nitie ajuoke ma kamoro ne konyo Ruoth Herode kuom weche mane ineno e yor fweny. O chieng' onogo ajuoke noneno sulwe kothinyore kendo ne ging'eyo ni nitie ruoth mosenyuol nikech sulwe mane othinyore nopogore gi sulwe mamoko ma ne wuok ga. Kendo en sulwe mane obiro monene ka en sulwe mopogore. Wachno nochuno mondo ging'e ni nitie jal monyuol ma ok kawaida. Nikech jal mane omako piny gi rumbi, nyuolne nobiro magalagala ma piny nomoko gi rumbi matek manyiso ni nitie jal mobiro mopogore. A wacho ni e piny Judea, e piny Judea, e dala miluongo Bethlehem, o Herode noluongo ajuokego gi jodongo mag jo-Yahudi, oketogi piny gi jodolo gi jopuonj chik. Wang' openjogi ni en adier ni useneno sulwe mothinyore manyiso ni ruoth moro osenyuol. Wachno nomiyo ajuoke owacho ni en adier kaka jonabi nokoro e Muma notimore. To Muma wacho niya, Mum Nyasaye wacho, kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Juda, Judea, e ndalo loch Herode, ajuoke moko moa yo wuok chieng' nobiro Jerusalem mopenjo niya, ere jalo monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi. Ne waneno sulwe kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. Ajuokego be noluwo sulwe mane owuok mothinyore ma ok nopandore, ji te ne nene. To ajuokego wang' oluwo sulwe ka giwinjo nonyuol Yesu ja Nazareth. Giwacho ni, ere nyathino mano nyuolno wabiro mondo wamiye duong'. To ne ok en wach ma nomoro ruoth Herode, nikech jal mane onyuol e piny Judea, dala mar Bethlehem, ne en Yesu. To loch noseket e lwete, ma Muma moro wacho kisomo kitabu mar Isaya 9 matindo 5 a nyaka 6 to wacho ni niwera ne nyuolnu nyathi kata nikech ne nyuolnu nyathi adier ibiro miyowa wuowi loch ne bede lwete ne luonge jabura ma ono ne luonge Nyasaye maratego ne luonge ruodh kwe ne luonge ruoth manyaka chieng' wachno nogo Herode kaka ruoth manobedo e kom sano Wachno nogoye gi koyo, kendo wachno nomiyo oganda mar Jerusalem te nobedo gi koyo kowinjo ni nitie ruoth moro monyuol mopogore gi Herode manyo ging'eyo. Wang' a wang' Muma wacho ni Herode nowinjo nosenyuol ruoth ma kibaji ogoye ahinya kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Ne oluongo jodongo madongo duto mag jo-Yahudi gi jodolo kod jopuonj chik. To chomogi gi wach niya, Mwacho ni Nopenjogi kama, Onego nyuol Mesia? Ne gidwoke ni, Ibiro nyuol nyuole Bethlehem e piny Judea, nikech kamano e kaka janabi nondiko kowacho niya, 'In Bethlehem manie piny Judea, ok itin ngang' e wang' jotend Juda. Wachno nochande ka nowinjo adier ka jo ajuoke gi jodolo nyise ni adier ibiro nyuole Bethlehem Juda. Sama Herodi wuoyo kamano to ruoth osenyuol kendo owinjo teko gi mbi mar Yesu ka Yesu kok onyuol wang' Muma wacho ni wachno nochwanyo Herode kendo nogoye gi kibaji. To wang' onyiso, oluongo ajuokigo ling' ling' to onyisogi ni winjo, manyeuru nyathi mosenyuolno, manyeuru matek. To koyude mondo amba adhi aneye kama onyuole. To chuny Herode iye en ni nodwa nonegi Yesu manonyuol nikech ok nodwa mondo ruoth moro oluongi mopogore gi en. En mane ong'e ni en ruoth kanyo matawala piny Juda. O Muma wacho niya, ajuokego nowuok ka sulwe nothinyore kendo e nyimgi kamano. Ka sulwe dhi to chikogi to giluwo sulweno. O ma nyaka noyudo ka sulwe koro nochung' kar tiende, kare kanyo ema nonyuole ruoth. Dala Bethlehem, kama ne sulwe ochung'eno. Sama ne gineno ka sulwe ochung', Muma wacho niya, kane gineno sulweno, ne gibedo mamor ahinya. Ne gidonjo ei ot mi gineno nyathino gi Maria min mare, eka ne gigoyo chonggi piny mi gimiye duong'. Bang'e ne gigolo mwandu mane gibirogo. Sama ne gitundo ka sulwe ochikogi, wang' giyudo nyathino gi Maria ma min mare ka gin ei ot kanyo. Wacho ni wach namba achiel mane gitimo en ni ne gikulore piny ne ruoth monyuol. Ne gikulore piny ka gimiye duong'. Ne gikulore piny ka gimiye duong' moromogo. A to gigolo mwandu mane giting'o manimane, ne gigolo o gik madung' mamit mag bao mag yien. Ne gigolo o fedha kod dhahabu mane gibiro nenogo ruoth manyien monyuol. To eigi hie en ni gin jok mane oor mondo obi otim research kama onyuole nyathi maber iluongo ruoth mano Yesu mondo gidwok report. Tawuoro Nyasaye mar Israel. Nyasaye no nowuoyo kodgi e yor lek. Wachonegi ni winjo kik udog ir Herode, dogu gi yo machielo. Mwacho ni e sechego Roho mar Nyasaye be nolimo Josef monyiso Josef ni dar a mondo ipondi idhi e piny Misri gi chiegi ma Maria nikech Herode dwa nego Yesu. Wachni nomiyo Herode nindo ok otero nikech onyuol ruoth madwa kawo kare, jal mabiro laro kode kom. Kare ok ong'eyo jal mane okedogo. Herode nogolo chik e piny Judea, nogolo chik e dala mar Bethlehem kod mier mokiewo kode mondo onegi nyithindo kaka nosenyise sa mane sulwe nowuoke. Koro notemo mondo onegi nyithindo ma jowuoyi manonyuol higni ariyo kaduogo chien, nikech ne imanyo Yesu e kinde kanyo, jal monyuol wuod Maria mondo ema onegi. Sama nogolo chik mondo oneg nyithindo ma yawuowi chakre higni ariyo kadok chien, wachno noyudo ka Roho Maler nosefwenyore ne Josef ma Josef oringo odhi e piny Misri gi Maria machiege ka gipondo gi Yesu. Wach Yesu kata wach mar nek Yesu nomiyo neg jowuoyi nyithi mon mapod otindo nikech ne ok en wach mar oyuma gi walo, ne ok en wach manobiro gi mor. Nyaneno ka ji sherekea tarik 25 nyuol jawar. E, dhano nyalo metho, dhano nyalo timo timbegi ma gin ema gidwaro. Biro mar Yesu ne ok oyuma kendo sama nonyuole ma wang' ruoth owinjo, nonyuol ruoth machielo. Mon nodong' maonge nyithindo nikech nyuol mar Yesu no. Mon nodong' ka chak ramo gi thundegi nikech Herode onego nyithindgi oyokre kimanyo Yesu e kindgi mondo ema onege. Okinyi wawuoye gima iluongo ni sulwe mar ng'ato, wawuo kuom sulwe manok mondo ing'e gima sulwe en. Sulwe en nyota. Sulwe en nyota mar ng'ato. Sulwe en ap ng'ato, awi mar ng'ato ma konyuol nyathi tineno ne mon mosenyuol, ineno ka nyathi onyuol komiyo lwete matek, nyiso ni omako sulwe mare, omako ape mobirogo e piny, nikech nyathi ka nyathi inyuolo gi ape, to Satan ma jachien ma jakuo ema nyalo thalo sulwe ng'ato e lwete kama. Ah, sulwe en ap ng'ato, sulwe en were mar ng'ato, sulwe nyiso future mar ng'ato, sulwe en fwenyruok kata gweth mar ng'ato momako e lwete. Miyo none mbi kata nyota kata duong' kata ap awi manone gi nyalo gi teko mar nyathi manonyuol to ne sulwene kopogore gi sulwe mamoko. Wach manokelo chapni e piny Judea ma ruoth obedo maonge kwe. Okinyi sama owuoyo ni, yiena mondo awuo kodi, dichwo kata dhako kata ojana matin mobedo mos, nikech wan gi ji ma be inyuolo gi sulwegi, mak mana ni sama owuoyo ni odong' gi lwete nono, sulwene no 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 noum, sulwene nonegi, sulwene nolwar piny ma sama owuoyo ni gik mane opango ogore piny te. Sulwe neno nonene gi mabor nikech jachien jane sulwe ji gi mabor. Kendo mano e gima norungo Herode mondo ochak go sulwe mano manothinyore mar Yesu konyuole. O wan gi joma nonyuol gi apgi. Wan gi joma nonyuol gi rieko mar somo mar buk. Kendo ng'ama kata ka nodhi skul, jonyuolne ne gigeno kuome. Ne ginene konyathi ma kiny ne romnegi. Nonene ka jal ma kiny ne tim taya mondo oliel e dalano. Nikech sulwene ne rieny kata koa piny, min kata wuon ne nyalo wacho ni nyathina ni to en ema chieng' noromna. Nyathina ni en to chieng' nobed ng'ama duong' nikech ang'o matimore? One sulwene. Sulwe mare one ka rieny moloyo nyithindo mamoko, machalo ka gima en owuok koyudh oyudhore modhi kamano. Mak mana ni jochiende mag rangeye mag miere noneno sulweneno be, to jochiende odhi obedo piny to wacho ni jali en ema wadwa nego sulwene. Omiyo sama owuoyo ni kata nobed nosomo motieko skul to mak sulwene tich onge. Wach momiyo gino koro chando min gi wuon to ang'o ma notimo Onyango kata Otieno kata Ochieng'? Ang'o ma notimore e kore ka? Jochiende noneno sulwene kaka Herode noneno sulwe Yesu. Wang' openjo ni to jali ni kanye? Manyeuru amba adhi amiye duong'. To chutho nodwa mondo onege mondo kik ruoth moro chak yudre mopogore gi ruodh Herode. Wan gi mon mane sulwegi ne nenore chon kata ka nowuok odhi ka tedo min ne nyalo bedo gi geno kuome nikech sulwene ne rieny. Sama owuoyo ni dhakono sulwene jochiende omako motame nyuol gima miyo ifundone okinyi godhiambo. Ma dichuo osenyise ni winjo an ibiro nyuomni nyieki kata ibiro medni nyieki nikech ikelo kasara. Wach momiyo kata dagi osepime gi guok mano mak toke mosenyuol ding'wen dibich to en jochiende omako sulwene ok onyal neno nyathine. Wan gi nyithindo kata ojende matindo sani ma jachien oneno sulwene a to keto tuo ndulume kuome ogore piny molare nikech sulwene rieny en ma gino dimbe ei nyithindgi make Mano kata obed nyako ma nyotimo arus maduong', none sulwene ka en mochalo made mi taya liel e dalano, jochiende nyo omake ma chuoro otho ka sa podi. Odong' e pap ka yuochege olaro kode lo to gol ogore matek kama ochom onge ma gino chalo ka gima ogolo geno kuom jonyuolne. Wawuo kodi kata ibed jaduong' ma sulwene ne rieny sama ibedo ni. Piny otari, kumichom onge, kech jochiende noneno sulweni to mako. Wach momiyo gino nokelo lweny miring ia dalau idhi e piny jomoko kech ji oneg ji kanyo in midong' in be jachien manyi dwa nonegi to gino okelo luoro kuomi omiyo iringo. Wawuo kodi mano sulwe mar ng'ato minyalo maki. Wan gi ji ma sulwegi none to wang' omak tich mane gitiyo mar lwedo nikech nineno ka gidhi kelo mwandu ka giywayo mondo gikel e, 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 e mieregi ma samoro ne ni piny to nikech en mane sulwene ni malo jochiende notamore to mako tije sani en jal mane tiyo ma joma nokonye ma ti yanye moko jare moko be ok kwane ka ng'ato nikech ang'o jochiende omako sulwene oling' Mano kata nyi somo isemanyo tich dichuo higa e gowo kawuono wan gi tarik 28 to isego lam ndi papers in go maber to ok inyal yudo tich nikech jochiende omako sulweni ging'eyo ni ka kiny ne yudo tich to nibed ta e gweng' kata e, e dala kata rangach mi aye to wang' gimako gitamore kata mana nyar ng'ato ok dimak bade mi wach ni macha chi Okello kata chi Otieno kata chi Omondi otamore mon miyudo weyi nikech sulwe ni neno kata obed dhako mawinja sani to wang' jochiende odagi mogaga piny berne no ogo e lowo giduoko klasi piny to zero nikech sulwe ni neno in minyalo konyo mama kigolo mama e otong'o to wang' jochiende okelo lweny ma chuori oriembi Idong' kamano kifuyo e pap nikech jochiende mag wagokni ma dalau be ne ok odhi tedo. Moko notho ka ywak kineno ka maiti okel godhiambo to maiti wang'e golo pi ma dayo moro wuoyo kode ni winjo ah nyaka chungo bed abeda mos eh, mondo wakowi gi kwe. Maiti be niwuoyogo ka otho gi kisran, en dhako manotho ka ok odhodho nyathi, kata dhako manotho ka en ne ok odhi tedo momoke kor dichuo. En nochalo tenga, samoro nochamo gwen kosongo kamano, ma wang' tuo, tuo nogore kuome mochamo ringe odong' chogo ma nowiro kode mobi oike tok dala. Mano sulwe minyalo maki gokinyi sani to wawuo kuom jal man gi teko, jal mane omiyo Farao okirni, jal mane omiyo o, o, jal mane omiyo Herode obedo gi kuyo, jal mane omiyo Herode a obedo gi chapni miluongo Yesu jateko, jal mane onyuol to wang'o ne sulwene kothinyore ka ajuoke luwo sulweno to gone sarut ajuoke nokulore ne sarut nokulore e nyim meja Yesu jateko ja Kalvari. En wach mane mineno adier ka sulweni omaki isetemo kata ibed japuonj kata in daktari tineno ka level ma intie ok level mowinjore kodi nikech wan gi ji mosomo to kama gitiye kata gik makoro gitimo gitimo gige mane ok gisomo nikech jochien omako sulwege gik monego gitim ok gitim ma kama otiye kisungu mowacho opogore gi chiemo mochamo wawuo kodi ni wan gi nyasaye manowalo yesu jateko nyasaye ma bade tek motimo chuma mano kata obedi ni jochiende omaki moketi piny gi tuo mar kansa kata obed meningitis kata obed tuo mar nyamuoda to wan gi nyasaye ma bade tek manowalo jateko wan gi sulwe ma jachien neno chon to kawuono ibiro duoge nikech awinjo wuon geno yesu jateko jal mane otamo herode koor ajuoke mondo onege Yesu notamogi nego nikech polo nosewale nikech en mane onego bi mondo owar piny polo nosepange en ne ok nyal nege rembe ne kech ne jochiende en ema biro kele ka sa nok wuon sulwe no ma kata nokaw api nyako mane udhawo gi mama kata gi dau mowacho weche moko e toki niwinjo nyako in ok nidhi tedo gino nowache ka ber ber to sama owuoyeni iwinjo ka gino niang' kodi dichwo miyudo onge mawuoyoni e kend iwuoyo awuoya kodi jok madwa timo kodi osiep to weyi wach momiyo sama owuoyeni ipango nyithindo mopogore ma wuonegi opogore opogore tichak ibolo gi mamani kata gi dau thagore go dala to in tigo tich opamo mar chode mar wang' tar mar athongo mag guogi mano ema itimo nikech sulweni nomak chon a to soe bu buro chunyno sulweni nomak chon to soe kaburini sulweni nomak chon to so piny e nam thuonde maringe e wiye we awuo kodi ni wan gi nyasaye misinga maduong' yesu jateko jal mabiro ywayo sulweni kama ne nitie kata ichandru mineno tho kech wan gi mon ma Sama ne gidhi tedo ne gin gi geno maduong' to jochiende mosegogi e keny sani gineno derruok. Gidwa ni githo, giwach ni atho aaye na, nikech ok one ber monyalo neno e keny. We akel Nyasaye maduong', we akel Nyasaye mar kerubi, wakel wuon le odo, wakel jal mane ochwe piny gi polo, wakel Nyasach alama, Nyasaye ma bade tek, Nyasaye mera mano a piny ne Ana nyafanuel ka weche tek mano omiye nyathi mochako ting'o ne geno ka nyieke nosenyiere Penina kuom higa malach. To wang' ka Nyasaye nobedo Nyasaye, Nyasaye no noduogo sulwe manone Penina ka sulwe ne rieny, none Penina ka sulwe ne okelo geno kendo e, e dala Elkana. Kata mana in kata gisemako sulweni gi nyono, kata ne gidhini ka juoga, kata ne girondi, kata ne gimako api gi ling'e, kata ne gitero lepi matindo ka juoga, ma nokwech weche moko e toki, wach momiyo kawuono iwuotho ka ng'ama piny orwenyo, iwuotho kikwano lweti e ndara. Nitie Nyasaye manowalo Yesu, nitie Nyasaye manyalo dadi adada kawuono, ma ibi mak sulweni e lweti. Gima tek onge e nyim Nyasachwa. Chunyi wuoyo nang'o e nyim injili mar ono? Kech awinjo nyalo mabiro ywa sulweni kama entie. Kata ibed kijana monego gedi sa oromo. Desemba kama jowuoyi wuok dhi gedo to in sulweni nomaki. In imanyo ute ma ji oweyo midwa ni dhi itere mon. Mano e gima chunyno wacho nikech en rangach miwuokeno, en rangach miyude joter gi jobar yien, en rangach miyude jokong'o, en rangach miyude jokuny ne ji cho. To kawuono wan gi Nyasaye manyalo duogo sulweni kendo e lweti miwach adier. Kare nitie Nyasaye. Iwinjo nade Kata ibed nyathi kich mane owe e pap, kama ichomo tami, sulweni nosedi piny. Mano kata ibed kimirwa, nyathi mane onyuol oko mar ndoa, ato kuma ne mama udhi otede be oriembi. Sani iseyudo nyako kuma irang itere dhok onge, nikech nyako be iyudo ma kimirwa ma kama de itere dhok onge, okia dalagi. Wan gi Nyasaye no manyalo duogoni sulweni e lweti kawuono. Nyasaye no nyalo mi api mimaki ma kwachako higa manyien tiwachna adier aneno Nyasach Israel, aneno Nyasaye ma jarom ne ji, aneno Nyasaye ma jaduog sulwe e lwet ji. Kata Herode odagi thiano, kata Herode manyo ngimani, kata Herode oserondi, kata Herode dwa negi, nikech wan gi Herode ma osenyono kuonde ji. En nyathi moro amora mineno ka wiye ting'ore to onyono piny onego ojabilo mong'e e gweng' kanyo, kata obed e anyuondi kanyo miluongo Herode, jal ma ok dwar gima ber mawuok ka ng'ato. To nitie Nyasaye kawuono ma ka ng'ato oyie, dhako kata dichwo moyie na adier, sulwe olalna, wakel jaduog sulwe Yesu Meja, wakel Yesu ja Kalvari, en kende ema onyalo duogo gene chunyi kanyo. Kata ineno kidwa tho, tuo oketi piny momak omayi sulwe idhero, samoro kimi nochami nomaki kata jatelo sani to nyinge ma koro ionge go nikech sulwe ni oduwe buru. Wan gi Nyasaye manyalo changi kawuono, en kende ma, ma, ma loch winje, en kende ma jochiende winje. Chieng' nogo ka Yesu nodonjo Gerasi, ja-Gerasi nowinje. Gima nyalo tamo Nyasachwa onge. Kawa kawa yie mondo walam kodi Nyasaye ma uno kaka yie kata sulweni nolal awinjo geno monego limi sani dhako kata dichwo mogolo e lweti oketo bayo oko ato ogolo sulwe kuome nitie Nyasaye mar Israel manyalo timoni ng'wono maduog chwori e lweti sani kata ibedo dhako maywak pile in onge ber mineno nyaka nidonj e keny sulweni noruchi nitie Nyasaye manyalo timoni ng'wono mak yie dakika matin walam kodi ono Walam kodi Nyasach Kerubi, walam kodi Nyasaye ma kelo dwoko. Walame kodi Nyasach Israel, Nyasaye majuoke kirni e nyime, Nyasaye kata obed majini ema oor mondo osandi, kata obed chunje mag ajuoke mane oor, wan gi Nyasaye okinyi monego timni ng'wono mondo oduok sulwe e lweti. Gaga chungi piny kama intie. Gaga chungi piny dhako. Dichuo gaga chungi piny ka Yesu idhi. Mondo walam kodi Nyasaye mar ono mar nyalo. Mondo walam kodi jaduong' sulwe kawuono. Iwacho ni iwinjo an ma sulwe duogo e lweta. Yande ang'eyo pilan kaka ondike e kitabu mar Jeremia 29 matindo 11 ni an e wuon ema ang'eyo gima chanonu ok en gima rach to en gima ber. Kawuono Nyasaye no nyalo duogo ni sulwe e lweti. Kawuono Nyasaye nyalo ane nyithindi malo. Kawuono Nyasaye nyalo mako bad nyigi ma imbe kiny inyiedh dhiang' mar nyari moro me wan adiera neno Nyasachwa. Nyasaye nyalo golo ura, Nyasaye no nyalo golo neko, kata obed janeko mowuotho gi gunia e toke. Wan gi Nyasaye ma jalok gik moko, iluongo auma jal ma umo leke jonyiero, kata ginyieri ni onge kama ichom dhako. Kochungi piny walam Nyasachwa, Nyasaye maduong', jateko, ee jal mane walo Yesu amalo ne dhakoni gi dichuoni ne ma sulwe ne omaki kama ochom onge piny orwenye samoro neno tho kinyi asewalo misinga jateko ono janyalo awali ng'ama ler mar Israel we wane nyalo gi teko kuome gol dichuoni e kong'o Nyasaye ma kong'o oserundone ma ok kwan kare samoro ipogo lope to neno kech ura mar kong'o Nyasaye omake nying Yesu ono jateko make Nyasaye kigolo sulwene kama osoe piny kata norunde nying Yesu jateko asewalo Yesu jaono chang matuoni sani par Nyasaye nyaka mumaloni timne dhakoni ng'wono nyaka nyocha jochiende omako iye kawuono yaw iye wuon kifungu erokamano simba jateko loch gi nyalo ni e lweti sani ndike muma jateko ni loch ni ne bed maduong' kata sani okinyi isetimo kata sani okinyi iseduogo geno ne nyakoni duong' odogni ma nyaka chieng' osiepna jateko mar kalwari ono jabura ipar ng'ato kod ng'ato iyanegi malo nyasaye e gik ma gipango timo sani nyasaye mondo itimnegi duong' gi pak oduogni ma nyaka chieng' e nying loch mar yesu kristo amen amen o an mana wuok kodu iluonga reverend Taibo Ouko awuod Nyakach Kandaria alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church an e piny Nairobi kamoro ni Kibra kanye mwayale Yesu kidwa biro kama wantie wan Rail Education Center e piny Kibra ikaw gari namba 8 ka in Nairobi to keli nyaka Kibra wan but Rail Education Center kanyo kanyo mwachokore kanyo wan gi idara te wan gi mine madongo ma puonjo dak modonjo gi iye Nyasaye mondo ogwedhi mama Mary Ouko Nyasaye otimni ng'wono dada Millicent o gi mine madongo mama Judy Orao giri Nyasaye mondo otimnu ng'wono oting'u malo opar Linet mwa otimnwa ng'wono waduto Nyasach kerubino mondo omak badu o wan gi youth mane foundation mar warruok wan kod jodongo be matimo counseling Nyasaye mondo opar jowa duto mwatiyogo kaachiel e piny Kibra omiwa ng'wono owadwa Samuel Adongo o Deacon Walter Oyo Nyasaye mondo oting'u malo Nyasaye mondo opar Bishop Okinda Henry mar Eastern Diocese otimnu ng'wono sama wagowe higa kama gik moko duto te michano mondo otimreni e piny Nyakach thurwa Nyasaye mondo opar kanisa man dalawa Bungu kama kanon nitie Senekia Kasuku Nyasaye oting'i malo jaduong' nyo waneno ng'wono mang'eny ahinya katimore e kanisa ka dana Buto Pastor Nyasaye ogwedhi ahinya senior oting'i malo nyaka Bishop Ogada morito Southern Diocese Nyasaye mondo otimnwa ng'wono riat kawuono gokinyi wan gi nyasi maduong' ka jaduong' Omundo e piny Nyakach Kandaria ka iparo nyasi maduong' mar Wilfrida Omundo kawuono gokinyi tarik 28 Nyasaye mondo otimnwa ng'wono tek warado kanyo mondo wabed e achiel kendo wabed gi jaduong' Walter Nyasachwa mondo otimnwa ng'wono ne jo Kariobangi Ruiru Juja Nyasaye otimnwa ng'wono jaduong' Abuya Ezekiah nyaka piny Mombasa kama Sam Gachara nitie nyaka piny Miriu Mama Cliff Nyasaye ogwedhu Nyasaye opar Pundo kama jo ndege nitie Nyasaye oting'i malo nyaka jo Nyamkebe te Nyasaye mondo opar kanisa ma Alara kama nyo wantie nyo waneno bad Nyasaye no Nyasaye mondo oting'wa malo riat opar Abuya ma wuod nyakwar madha Jacob Nyasaye mondo oting'i malo gi wasumbe te Onditi Nyasaye mondo oting'i malo Nyasaye mondo oparwa riat nyaka wanere odiechieng' machielo chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30 ng'ama dwara nembni ga ringo piny kanyo en 0727 38 5424 0727 38 54 24 nambana machielo en 0734 434 156 wanere wuok tich mabiro o mar higa manyien tarik 4 saa 12 nyaka 12:30 Nyasaye mondo otelnu ukal higa maber gi kwe mondo Nyasaye omak badu gik moko te manie chano 2020 moko timore 2021 Nyasachwa mondo otimni. Shalom, shalom, shalom.